udwa settle traders kanyo, it will not work. Aparo ni mondo wakonyre. You just focus on transport. Yeah. I feel ni samoro weche manye wachre asira in go mang'eny. Unu gasira nikech dare moko dwaro. As a leader, listen. To kanya listen ni mriambo. Mondo wakonyre wane kaka dwa konyre. Kanya listen mriambo. Gima wacho ma clearly. Awacho ni Mowlem, Nyamasaria is Mama Sarina growth zone. Nitie traders. Magi wacho ni ka stage no biro 60% mar traders mabet kanyo gia Mowlem ga around Ofunyo area, which is okay. Ngamo wacho ni matatu te nyaka Mowlem onge. Awacho bana ni ka ubiro occupy offices mag mtoka, lakini joma dhi timo traders do work 60% Nyamasaria. That's what they have requested and I've met them. Mane gima gikwayo tasira kodgi. Mane ma wacho. Ano ka wacho ni ngato dhi kawo pesa ni? No, I didn't say that. The 60% you are talking about, mane okapani wawinjore maber. Okange ni 60% ni enamo because okange ni bus park ni